Jodolo wuok tong' mosuonya korom gajuang ka koro dokne jodolo mag jokopere kuom keto nyong'ong sirikand Kenya Kwanza. Sirikal magiwacho ni osebedo kod rem mopogore opogore, rem chopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya. Bende waseneno ka ng'anyo osekoko pacho Kenya korom gajuang. Ng'anyo bende jogo machiwo tiegruok e kuondego mag tiegruok no ng'anyo kawuono. Somo ok dhi mbele kuondego nyakorom gajuang. Ka bende riwruog governors kawuono obogo dhi ng'anyo bende kendo chungo tije ma counties pono ni chudo hoko dhi makare kata chiwo pesa e counties ma pacho kae hoko dhi mowinjore. Mae twak bende wadhi bedo kawuono e chenro mar piny kaachiel gi weche mamoko. Wadhi bedo gi Eddie Okech ma senator ma Migori County e chenro ni mar piny. Wadhi twak kode kotenre gi chenrogo mago mag rango kaka counties tiyo nyakorom gajuang. Ka bende wadhi ng'iyo chiko motende kod siasa inyate county ma Migori ma bende waseneno ka weche osedhi mbele kanyo nyakorom gajuang en twak mabende wadhi bedo go bang' weche manyien kaka pia roko pachi lai mar ote machuok ariyo adek auchano ka bende wantiere live Facebook Ramogi TV K mbui mar S kaachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi thund weche. Teko mang'eny mane gitiyogo ka gigogo jogo mokoyie gi sirikal. Teko mane gitiyogo ka gi crash go GNCs gitiye gi teko ne yo maber. Dinde kod riwruoge mamoko osiro chung' mar jodolo mag jokopere ni sirikal mar Kenya Kwanza oseketo nyao e tich. We demand that the National Treasury immediately releases funds owed to counties, failure to which the county governments will have no option but to shut down operations. Governors obogo mar chungo chenro mag county ka sirikal ok oyie miyogi pok mar omenda magidwaro ni migi mag tayo counties mathurka. When he gets here, this is the first order of business, okay? Are we together? Remind the cabinet secretary that the cost of the CBA is 9.7 billion, not 4.3 billion. Jopuonj mbalariany oramo ni ok gibi chungo ng'anyo ka sirikal ok opedho siling bilion 9.7 mar loyo dwachgi. Machiegni nyakorom gajuang maen rameny piny jaloko marwa en Wilson Ochuka, nyinga Lydia Okeyo. Jodolo mag dinde mopogore opogore wuok oko ka siro bishobe mag jokopere e siemo sirikal mar Kenya Kwanza. Giwacho ni sirikal oketo jo Kenya gi miriambo kendo miyo ngima omedo ridore ne jo Kenya kaluwore kod singo mathoth ma sirikal pok ochopo kare. Archbishop mar Anglican Reverend Dr. Jackson Ole Sapit e oboke mano oro ne ute fwambo omedo tielo ni kaka kanisa gibedo piny ka gineno kaka sirikal wuondo ganda jo Kenya. Joyce Oduor nigi ler. Ndalo adek kende bang' riwruoge bishobe makopere wuok oko e lela ka gisiemo sirikal mar Kenya Kwanza kuom wuondo jo Kenya, jodolo mag kanise mopogore opogore bende onywako lwedo e siemo sirikal ma pachoka kuom koso chopo singo magisebedo ka gichiwo ne jo Kenya. E oboke ma orne ute fwambo kawuono, kanisa mar Anglican kotelnegi kod Archbishop Jackson Ole Sapit owacho ni gisiro bishobe makopere e witwak margi e wichal mar Kenya nikech sirikal pok otelo ne jo Kenya e yo maber. Komedo ni sirikal kwedo wach kanisa ok en gino maber kendo nyiso achaya kaluwore ni bishobe makopere ne owacho adiera kaka weche chalo e pachoka gi sani kendo kaka kanisa ok nyal buogi mondo kik gikwer sirikal maricho magitimo. Jadolo mar kanisa mar jokopere bade ma Kakamega Joseph Obanyi bende osiro ote mar jodolo mamoko mag din jokopere ne jatend piny Kenya William Ruto kowacho ni jatend piny okaw thuolo kendo owinj malong'o ote mar jodologo mondo mi orangie weche mahinyo ganda jo Kenya. Right now we have to call elections. Is there a body which will carry out that? We are not doing that so that we destroy any system. No. We are raising issues that are coming from the ground, issues that are real, issues that we get from our people. And when we are raising them, it's not for any evil intention. It is that we can collaborate and see that this country gets what it needs. Jodolo mag kanise mag Pentecostal bende okodong chiene nyiso sir margi ne bishobe mag kopere. Kotelnegi kod jagoro mar riwruoggi mar Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya, Bishop Davis Tagana, jodolo go siemo sirikal kuom bedo gi tim mar temo bogo jogo mowuok oko e kwero richo ma sirikal timo. Wawuoyo kaka jodolo mar Nyasaye
ni wan kaachiel gi jodolo mawa mag Katholik wachung' n'oganda ma Nyasaye oketo lwetwa. Koro nakwayo sirikal onge tiende mar ywaruok kata mar piem, en mana mar ng'eyo wach mapek ma jogi wuoye to wachno mondo okete e tich. We would want to register our support of our brothers, the bishops of the Catholic Church. And we would want to ask our leaders, especially the elected leaders, to be connected to the ground, to the people who elected them. Bishop Tegu Mutai mar kanisa mar PCEA bende onyiso sir mare e wach siemo sirikal kowacho ni wach dara kowuok e okumba mar thieth mar NHIF kidhi e SHIF osekelo achiedh nade ne jo Kenya e kinde ma gidhi manyo thietha. Number of things that are not going right in this country, particularly the transition from NHIF to SHIF. This has gone terribly wrong. We have patients going to hospital, they cannot access medical care. Some are suffering at home. Some of them have died. So sad. But the government keep on saying that things are going right. It is unfortunate. Just as the bishop said, and we have also been saying it as the Presbyterian Church of East Africa, that transition ought to have been managed better because Kenyans are suffering in a very big way. Riwruok mar jogo maonge kod yie kuom Nyasaye e oboke mar ote margi ne ute fwambo bende onyiso sir margi ne bishobe mag din jokopere ka giwacho ni en adiera ni sirikal oketo jopiny gi miriambo ma giwacho ni kawo kar bidhruok gi luor ma onego mi jo Kenya. Joyce Oduor, Ramogi TV. Jodolo mag kanisni ma Nyanza koro wuok oko mar siemo wang' sirikand Kenya Kwanza kuom keto nyawo e kedo kod mibadhi, keto nyawo e siro sekta mar thieth, keto nyawo e siro sekta mar somo kod chenro mag arita kwe. Jodolo go wacho ni sani gin ema koro gidong' kaka wang' jopiny ni mar kweth maketo sirikal tesre sani ok otegno. En sirikal aina mane ma lecturers madongo go kodgi koko wuoyo kodgi to giwinjore kato giketho winjruogigo to be chal gima gik moko dhi makare. Wado wacho ne sirikal ni nyaka gimi jotendwa mag education luor kochomo kuro. Kidhi osiptal, the best minya yudo osiptal en mana ni indiko ni prescription. To kumido dhi ng'iewe yath to ikia. To wan gimoro bende obiro ka miluongo ni SHA kata na SHIF mokawo kar NHIF. Gigi kaka gitiyo onge ng'amo ng'eyo. Osiptende mang'eny ok dwar gini nikech mpango maber mosebedi e kind sirikal gi private hospitals onge. To gikasowa kendo pesa mikawo kuom ng'eny moloyo pesa mane NHIF bende kawo. Security. Dhano minego oyaye. Sani Kisumu karach otieno kiwuothi. Kata nodhiambo kiwuothi. Kata na joma timo exercise gokinyi sani gitamo wane joma ne timo exercise go. Sani ok inyal timo kata na exercise. Koro anoda emaringe kaya juo kaloro mnaot. Nikech kidhi oko ikia ni dhi romo gang'o. To sirikal to nigi pesa ema owacho niya teko mang'eny mane gitiyogo ka gigogo jogo moko yie gi sirikal. Teko mane gitiyogo ka gi crash go GNCSka gitiye gi teko ne yo maber mondo gitiye go weche mag insecurity be. Governors mag counties mapacho ka obwogo chungo chenro mag counties ponone piny owacho mamalo kochwalo negi omenda mag timo dongruok e kor gwenge. Ma owacho gi duol mar governors bang' bedo kod romo makende kama ne gitwakie paro mar chik mar pogo omenda ne counties kod weche mamoko ma giwacho ni osebedo ka kelo ng'ikruok ne tend counties e chenro mag dongruok. Bang' duol mar governors bedo kod romo makende, riwruok governors koro buono chungo tije mag counties ponono ni sirikal mamalo rem chwalo omenda ne counties mapacho ka. We demand that the National Treasury immediately releases funds owed to counties, failure to which the county governments will have no option but to shut down operations completely. Deko mar chwalo omenda go kel gi onge mar chik ma yien migawo mar omenda chwalo omenda ne counties bang' od bura mamalo kod senate rem keto winjruok ewi kwan mar omenda ma owinjo bed ni chwalo ne counties mathuruka. This inordinate delay in completion of the budgeting process is holding us in limbo
It's holding the country in limbo. It's affecting the flow of funds in counties. Kaluwore kod ng'anyo marawere mag Gen Z no bagi pacho kae, manawito kucha paro mar chik mar omenda magana 224, piny owacho nomiyo komiti mar budget thuolo maduoko piny omenda ma ichulo ne migepe kod bede migepe mag sirikal mamoko. Manomiyo od bura thuolo maduoko piny omenda manowinjo chwal ne counties nyaka siling bilion 380. Kata kamano, Senate toramo ni counties nyaka mi omenda maromo siling bilion 400. Ma osekelo ywaruok kendo chungo chenro mar chwalo omenda go, kaluwore ni pok okadh chik makamano. Kaka yor tieko ywaruok makama, aput moro nochuogi mar kelo winjruok manyaka sani oseromo nyadiriyo, to kata kamano pok winjruok obedoe, omiyo omenda pok ochwal ne counties mathuruka. Within that 30 days, mediation ought to be completed. Else we will be in a serious crisis, because we will have a DORA that's not supported by ACARA, and both houses of Parliament will need a 2/3 majority to overturn the presidential memo that returned that CARA. Duol mar governors bende ywago gope manenie bwo NHIF ma migawo mar thieth pok ochulo osiptende. Gino magiwacho ni osebedo ka kelo ng'ikruok e chenro mag thieth e bwo kit okuma manyien mar thieth mar SHIF. Kuom gowi mar siling bilion 12.9, siling bilion 3.8 kende mosechul ka migawo mar thieth ni kod gop counties maromo siling bilion 9.1. We call upon the SHA to expedite the payment of pending claims under the NHIF and SHA. This will allow for timely payment of our vendors as well as effective service provision. Gikwa jokanyo kod oganda jokenya mondo miore ogilwedo lwenye neno ni tend kor gwenge orit makare kendo ng'ikruok ok obedo kaka yor luwo chike mapachoka mano kelo tend kor gwenge. Riwruok mar jopuonj bare UASU obago ng'anyo mamuol ka gisundo sirikal mondo miyo okete tim winjruok mar duoko gi tich. UASU ramo ni ok gibi dok e tich nyaka sirikal golo omenda maromo bilion 9.7 ma ok bilion 4.3 ma sirikal dwaro ni mondo omigi. Tone gi jakgoro maduong' mar riwruogno Constantine Wasonga, UASU otero ywak gi achiel kachiel nyaka apis migawo mar somo mantiere Jogo House Nairobi. Jatend UASU bende okoni jatend migawo mar somo Julius Ogamba mondo mi kinyo ting' omenda maromo dwachgi kinde ma gidhi romo mar timo lalruok makamano. Gimedo ni sirikal ojwang'o somo mag mbalariany kendo jopuonj go osebedo ka yudo chenro mag sirikal e yo makare. So tomorrow, as we meet in Parliament, we want him to come with 9.7 billion, not 4.3 billion. We are presenting the petition here today. I don't know which other sector in this country has deferred salary. You only get these things in the university. Talk of pension schemes collapsing, you only hear these things in the university sector. Talk of people operating without a medical cover, you only hear these things in the university sector. Don'ts are saying enough is enough. I want you to consider this petition as already having been received by the ministry, and it will reach the cabinet secretary. I can assure you that, okay? I can assure you that this document is going directly to the cabinet secretary. When he gets here, this is the first order of business, okay? Are we together? Remind the cabinet secretary that the cost of the CBA is 9.7 billion, not 4.3 billion. Asikuja na hiyo 4.3 billion. Migawo mar somo Julius Migoso Ogamba wacho ni sirikal dhi nyime gi manyo yore mag tieko ng'anyo mag jopuonj mbalariany ka ochwalo kwayo ne jogo mochung' ne mbalariany mondo omi jopuonjre penj mar giko higa pono ne gin gi yie ni jopuonjre yudo somo margi kaka dwaro higani. Kanowe kinde mano otel ne yawo piny maduong' mar KCSE log tich mar somo e kaunti ma Nyamira. Ogamba olero ni sirikal manyo yore mag tieko ng'anyo ma kinde ka kinde, komedo ni wacho ni migawo mare bende manyo yore mag tieko midhiero ma osekwako mbalariany ma Moi. In terms of the strikes that are going on, negotiations are going on with the unions, and we are hoping that we'll reach a possible solution very, very soon. Moi University is a case in point, and there's quite a number of challenges there, but we have put in place a program of ensuring that we have it
in a sustainable mode. We've come up with a strategy to deal with the issues that are facing it, and we'll be updating you once those programs or those strategies are concretized. So I want to just say that in the education sector, we are doing everything that we can to stabilize the sector and ensure that our children are able to study with certainty, and we want to bring hygiene into the education sector. It is not fair that students go to the university, for example, and stay for 9 years in the process of doing their degrees. That is very unfair, and so we are getting to the root of the challenges that the universities face, and we are going to be able to get long-term and lasting solutions to it. Migao mar omenda John Mbadi osiemo jotelo manie sirikal kod apisas mamoko mawacho ni kwalo mwandu jopiny kaito dhi gigero godo pinje maoko. Mbadi wacho ni kuoma kamano kelo lal ne Kenya, kendo emomiyo sirikal olo omenda mathoth mondo mi odin go fuok ma owenono gi joyak pes jopiny. Some of us steal money here, we go to Tanzania, we invest it there. Because when we invest it in Kenya, it will be more visible. You also bring money from Tanzania, some of it by road, na magari. Mnapitia, mnakuja hapa Kenya, you start constructing buildings around here. That is what we do. So if we are stealing 2 billion per day, assuming we reduce the theft, we don't want to stop it, we just say, okay, if you have been stealing 1,000, please steal only 500 shillings. If you have been stealing 100,000, steal 50,000. If there could be that, I don't know whether to call it conscious decision, but if there could be such a decision, ridiculous as it sounds, we would be saving 1 billion shilling per day, which would accumulate to 365 billion shillings. That is more than the external borrowing. Riwruok mar okinde mamine FIDA kod jokanye riwruok mang'iyo yor chik weche ji ma odak kod kute mag ayaki Kelin oseoyo ma piny owacho tawo godo weche agucho kuom manyien mar thieth mar SHIF. Riwruoge makero weche mag thieth kod ratich joma mine okoni apaka mathoth goyo aguch thieth mar SHIF kendo kelo midhiero ne ji mang'aw e pacho ka koting'o joma ong'ol kod ji modak kod kute mag ayaki. Gidwaro ni piny owacho kokalo migao mar thieth oket lai maneno ni SHIF otiyo e yo makare. When you look at the access rules and the access limits that have been put under the benefits package and tariff, you realize that the access has been capped at 900 Kenya shillings. Anybody will let you know that the kind of tests that are occasionally taken by persons living with HIV, including liver function tests, 900 bob is not enough to cover any of those tests. So if we are looking at universal health coverage and we are saying that nobody should be left behind, what are we saying for HIV care? Urgent clarity is needed regarding critical schemes like Linda Mama and EduAfya, as well as HIV care access, which have been inadequately addressed under the new system. Many Kenyans remained uninformed about changes to healthcare access, with facilities refusing to offer services, patients being detained over bills, and chronic illnesses treatment disrupted. Kurom gajonga dakika en kanyo prario bang' sa achiel midhiambo chendo en rameny piny hero kamano kuom medo kete mana kera mogi TV kapok ka yo mokwongo neno ka ote chopo kae neno ka Archbishop Odhiambo Gura nyisa kacha no mor gi weche manyien mano Pastor Omondi Otiche mar Gemonyore wacho kanyo ni gin kanyo gi Archbishop Odhiambo Gura. Beno mako Jwang David Omondi onyisa kacha ni jodolo mano osidho Ruto donge ne giyie kode ne giwene chandruok mek jopiny ne ok gimako gi okwayo gi gimuolo ni gitima na gi sirikal giwek pingo sirikal mane gisero mane gilemo ge kinde mag siasa mane wachuoyo koro wakaye uru akaya kata kodhi konyowa mano mako Jwang David Omondi morote makamano na bene Steven Jalango wacho ni entie Ngara Park Road kaito wacho ni orito twak mar rameny piny. Ano bende ote kanyo mar Ogoya Sure mano janyakach wacho kanyo ni en bende oneno weche kata kamano kwani mondo sirikal odwok jopiny NHIF ni ne tiyo maber kono oganda nyalo bedo gi thuolo mar yudo thieth kaka ne gidwaro e kinde mane gidwaro. Kata kamano wacho ni wach mar SHIF chal kagima bago ganda matin. Eno kanyo ote mano Orika Olibana do wacho ni rameny piny onene yo makare
kaeto wacho nomora ahinya orito twak mara manyo pinyen bende rokmanya sergeant ano bende kanyo ote manyo or kanyo ge wacho ni oluwo weche gi yo makare jodolo we pimo wi oganda jo Kenya na gidwa ni Kopere hotel ne kore ka gin bende giping sirikal mogik wacho ni tuo mar mibadhi tieko piny Kenya ruoth kende e mwalam okonyisa nyinge kacha kamano kuom ote setho dhiambo nyisa kacha chani en Rosinga weche gi chopo ne Rosinga yo makare kata kamano wacho ni sirikal mondo winje ywak jopuonjre mag mbarany mondo mikwe obedie jaduong Michael Odede kod Min Frank Milka Kinyi kod Jimo Dhiambo okaw mosne Anobel Dino Richo kae entiere kod wechendo kachel Geri Koricho gintie gwenge makochia kata kamano gin kod kuyo banglalo wuodgi kata nyakwar Mama Baldin mano kanyo Doan kata Jojo Cheng mosa ahinya Nyasaye med hoyo chunyu giwacho ni gintie kodwa kata obedo ni gintie kod pek makamano iyo matinya kwa Mgajwang mandra many piny kekidhi mabor. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Owuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayangoni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tedi yudo tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Breakfast. You will want Onja. You finally got it, Mom. My friends and I actually think it's better than butter. No, it's better than butter. Perfectly salted, melts in your mouth just like butter. It's better than butter. Onja margarine from Pwani Oil. Better than butter. Onge picha mora mora ka. Maiye. Raj karango marach kodi nyisa. Onge gimoro ka. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Machiegni kendo nyakon Mgajwang chendo en ramin piny wadhi mbele gi weche manyien. Apis riwruok ma itayo gi jagoro mong'ere migawo mar arita Dr. Raymond Omolo mochiwore mar gedo ne mond liete counties makaluwe bwo chendo mong'ere ni Widows Empowerment Program okone jodak e gwenge mag Nyanza nyato mond liete mondo mi obed motang' gi achude moko masane sedo kakao pesa kuomgi ni mondo eka gerne udi. Kalore kod apisa matayo chenro mag gedo ne mond liete counties 4 makaluwo elo apis Raymond Omolo giseyudo ywak mathoth ka wuok kuom mond liete ma chude go osemayo pesa. Gilose gweng' ma Rang'wena e kar chung'o od bura ma Homa Bay town e kinde mane gichiwo ot ne mama Consolata Dongo Chiliel ma jahigni 75.
Tiene jomo gomo sebedo ka wuotho gi nying program watimoni to kawo pesa kuom mon liete gi kon mon liete giwacho ni gibiro timo ne gima gibiro timo ne kama gibiro timo kama ada ngiso ngata mawinja kata manena sani. Those are con men and con ladies. Yeah, those are con men and con ladies who just belong to jail nikech giketho nying mar gima timo malongo ni wan kata yes Raymond mondo kwa kata ngato pesa onge kata ngamo kwa kata siling samiti mogigi ekite ba ot manogerna kaka neno ni o ketho noti makata ka kothwe to achunga bedo mana pi mol nyaka yot koro kuliere kata bene pi kukore gi dot onge kaka nindi koro kawuono ta paka duoko na Nyasaye kamano kawuono nyalo nindo kata koro koth chwe. Wan kaka sirikal wasetemo ka wang'iyo ngimagi ka warogi nyaka program mar elderly mondo oyude support matito mano kende ok oseromo. Koro miyo support ma PS otimno moro kabisa kendo chuny mobedo godo no wakwayo ni mondo med extend ne muliete mamoko be. Liet mar siasa medo jimbore kaunti wa Migori seche ma jotelo mopogore opogore kwa kwe kod winjruok e kind josiasa makono. Jomo kalo ywaruok osebede kimo kuom jotelo ka bende sigu moko mienjo ma kide kelo pogruok e kind oganda bende. Jojuma negi ler mathoth. Higni ariyo tok yiero maduong' mar higa mar 2012 yam siasa futo matek e kaunti ma Migori. En yaw mane ochakore mana dweche machuok tok yiero ni. Moko kuom josiasa bende ne oringo kamoro achiel e kinde mar manyo mbulu e higa mar 2012 chal gima nitiere kod pogruok e kindgi. Gin pogruok ma osenenore ayanga e kind romo opogore ma oting'o mago mag liete. Penjo maduong' maduoko mare pok owuok maler en ni ywaruok ni en mar rem mar tiyo makare mar moko kuom jotelo mane oyier koso en siasa mar manyo mbulu e kombe mag siasa e higa mar 2017 emosechakore. E giko mar odira, pogruok ni owuok e kind gavana ma Migori Cheliako kod senatano ma Migori Eddie Oketch e rombe ariyo mane obagi e kaunti ma Migori. We're going to sit down and talk about this because Migori County must work for the people. We should never iron our dirty linen before the people. But for the wrong maneno gani? Sendepi Mogiamin. Sendepi Mogiamin. Hago lo pesa naka. I will choose no to be governor. That is fine. But I will be governor on our private side. Kora donjo ka neno ka seneta nigi mirima tang'wono ne nikech en wuoyi matin antita fego. Seneta Oketch ne ywak ni gavan ma Migori Cheliako ne osemo wende mane oluonge rambe gino mochilo bende ne okwede kinde mane giromo e nyasi mag goyo rambe ne joriemb boda e gwego mag Suna West. Nyasi maromo kama naluongo wenda to gavana kwero ni kikibi ikimura nikechanya lokora mabedo muga teko na wuon sherehe mara rambe ni te seneta Irolose oluongo siepene du Governor James Agri Boborengo en governor mang'eyo en okil wadwa kendo miya luor mana kaka semiye luor e thuolo duto te no kang'eyo kata nowuoyo gi jogo no bende wede koro jogo nogocho na kawuono openja ni to function dhi nade takoni an function ni to donge nyocha wanyiso seneta nowuok odiok owuoyo koda. Penjo maduong' en ni ma ema nyalo kelo pogruok koso nitiere moko mag siasa ma pod opondo. Jobono machon manyatike Diko Mondi Anyanga wanjo siasa ma oyier nyaka koro mi jowetegi thuolo mondo koro ti. Eddie nobedo butha kacha apenjo to Eddie ang'o momiyo gigi timore ang'o miyo members of parliament oge ka to okani members of parliament ok dwar governor. So what? Is the governor whether you like it or not? The people will go to the money. Okadi poni ng'ato nye paro ni wan gi chandruok moro gi jo county. Ana onge gi chandruok gi jo county kata sama biro go kani. Asea e meeting mane jo county dhiye mar ruak mar speaker mar Migori County Mr. Rusana. Lieta ahinya osebedo e komno mar governor e kaunti ma Migori. Higni ariyo gi nus ma wasetiyoni en mana chakruok ma kanyo komomiyo
jogo man gi rikni kata raka moro miwa mana kind. Gavana huyu mimi nataka niwaambie kuwa mimi namuunga mkono kabisa, na ikifika 2027 mtu asikwambia hapa ati gavana atashindwa hapa. Mokuom josiasa mane oyiero mopogore opogore osewuok oko ka wachne gidwaro komno mar gavana e kaunti ma Migori e yiero mar higa mar 2027. Jakom mar ODM e Kenya mangima Gladys Wanga mane owuoyo e kaunti ma Migori e kinde nyasi mag goyo erokamano mane obai kod spika mar obono ma Migori Christopher Osana ne okono josiasa moyiero e kaunti ma Migori mondo koro obed kod romo mondo gitieki siasa mondo kaachiel kod aginga manyalo bedo e kindgi. Pingi gavana boy, giwa bunge te, to wariwore mondo tuchoture kanyakla. Jotelo moyiere e chambwa mar ODM ka, kotiyo kanyakla ka piny nyalo yudo konyruok. Oganda e kaunti ma Migori ma oting'o jotend kanisni osebedo ka koro kwa jotelo mondo koro were kod siasa mondo kendo giket mainogi e wechego mag dongruok. George Juma, Ramogi TV, Migori. Safari mar kambi mar Safaricom e gwenge ma Masawa ochakore ayango odiechieng' ma kawuono. Safarno nochakore gi boma ma Kenol, kaunti ma Murang'a, kaeto bang'e gilimo Maragwa, chiro ma Mukuyu, Kangema nyaka Kiraini. Jodak magweng' goloyo mich mopogore opogore kaka simbe, gwen, diek kod mwandu mamoko. Fredrick Omondi nitiere kod ler mathoth. Limbe mar kambi mar Safaricom e gwenge duto ma pacho ka Motisin Safaricom Sambaza Furaha ochako odiechienge mokwongo e gwenge ma Masawa mar piny Kenya. E gweng' ma Kenol, jodak norwako kambi mar Safaricom gi mor seche ma gihingo higni 24 nyaka ne kambi no chak chiwo chenrogi. Jodak go kaloyo mich mopogore opogore. Nimepata unga, mafuta ya kukula, sukari, chumvi, hata bagi ya kubeba vitu, na nimefurahia sana kuona nitasherekea pamoja na watu ya Safaricom. Bidhaa tofauti ya Wakenya watajishindia kama vile mambuzi ziko live, chicken, kuku, na pia kuna a lot of airtime. E boma ma Maragua, johera mag Safaricom ne oyudo thuolo mar romo gi jolendo mag Royal Media Services kendo loyo mwandu mogundho kaka gwen kod diek. Jodak ma Kangema bende ne wicho kowilgo e limbeni ka gin bende kambi mar Safaricom ne owegi ka gibuonjo. Wakututembelea na akanipatia guri na vyombo nyingine. Shukuru sana na Safaricom kwa kunisambasia furaha hii ya Christmas na mbusi. Odiechieng' makiny, safar no dhi donje e kaunti ma Nyeri ka gigeno ni gidhi limo gwenge ma Othaya, Mkurueini, Karatina, Gatitu, Giakanja nyaka boma ma Nyeri. Fredrick Omondi, Ramogi TV. Magmang tuke club mar Migori Youth oseyudo loch e tuke ariyo kuom tuke abiriyo ma gisetugo season mar higa 2024-2025 ka club mar Kisumu All Stars nitiere thuolo mar 13. Mofa nyaka sani nitiere thuolo mar 5 gi points 15. Fortune Sacco mawuok e kaunti ma Kirinyaga omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe gi points 20 bang' tugo tuke 9. Nairobi United bang' yudo loch mar gol 1-0 dira mokale kindgi gi club mar APS Bomet oyudo nyaka thuolo mar 2 points 1 tok Fortune Sacco. MCF gi Mombasa Stars omako thuolo mar 20 gi 19 kaluore.
Kumachelo nyakorom Juang Denmark FC, Leziam FC, Black Eagles, kachiel gi tim mar Dumna FC, biro manyo tiko mag finals, tuke mag Rashid Abdalla Super Cup, tielo mar abich mosiri kambi mar Shabiki.com. Tielo mar quarter final, tim mar Black Eagles nolo tim mar Azam United, gonde ang'wen kuom ariyo ka tim mar Dumna FC nolo tim mar Fefada FC gonde 2-0. Kanowuok gi jofwambo, jalno mochung' ne weche tudruok e tuke golero ne biro mar Shabiki.com konyo siro mich marawere mayudre kaunti ma Kwale komedo chiwo kwayo ni tudruok makamano nego dhi mbele kata mana kuom higni mabiro. Safari hii tulisema tuwezi tena kufanya makosa ile tulifanya last edition. Kwa hiyo tumekuwa waangalifu katika kujitayarisha, na hivi basi inaonekana safari yetu inaelekea kwenda kuchukua kikombe cha 5th edition. Inatusaidia pia kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu vijana wanakuwa engaged, especially katika hii long holiday ama hizi long holidays. Vijana wanakuwa engaged kiasi cha kwamba wakija ku display talents, wakitoka wamechoka, wanaenda kufanya tu kujitayarisha, wapumzike na wafanye zile homeworks zingine. Ujio wa Shabiki umeongeza nguvu kazi kwa Rashid Abdalla Super Cup tu uwanjani kama nilivyozungumza awali, tangu maandalizi kwenye mechi za makundi hadi kufikia sasa, tukitarajia kwamba labda nusu finali itakuwa bora zaidi, mshindo wa 3 awe bora, alafu finali itakuwa bora ya bora zaidi. Kuna mngojang wateko kidini mokwongo mar chendo mar amany piny aneno ka brother Favor Jelo Nyango wacho ni nawendo orito twak, kata kamano binaneno ka Monica Kumu to wacho ne gimo koro dhiere ni to jopiny olamne mana piny Kenya nikech koro chal ka gima sirikal confused mane kako pare. Koro mngojang yiena mondo awe thuolo ni ne twak kidini mar ariyo wayo matin anyisi ni antiere kod wendo Nice Dukai mabendo sechopo mano kanyo Senator ma Migori Edio Kech wadhi twak weche go motendre kod chiwo omenda ne counties kaka itayo chendo ma counties kalora ni maogi na achiel kuom migepe mabende senators ntiere godo ka bende anwang'i mag motende ko siasa ma Migori nyakwar Mgajonga sabedo gi aloko maro sana chuka waduogo daka matin kende kikiti mabor. Chakuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony, to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber magiseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirium Aria Burachiel. Royal Mabati Factory, excellence redefined. Reach for the skies na 200% prepare bonus on Shabiki.com. Deposit dough on your casino account na upate up to 10,000 Kenya shillings in bonuses instantly kila time ukitransfer, na uendelee kushinda on Aviator, Aviatrix, JetX, Comet Crash or on any of your favorite casino games. Usiachwe nyuma mtu wangu. Enda extra rounds na 200% prepare bonus on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ni wuoth kata safar keli e coastal region. Ang'o mabire pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso kwenye pembeni wapi? Dueni wadwa dendo chenro mar pur gi ohala ni coastal region edition. Edweni wadwa romo gi jopith mopogore mabende nigi lony korka pith kata pur magin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni coastal region. Kata nyinga opogore iluonga ni Mariamu onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Wiki
Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa Wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa Wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu Ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811*500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Katanyoro gotino anna leko kai gi jaoda na leko kode. To anna leko nyaka gi sonu. Ingi kaka enno penjaka. Enno penjani anabiro kele karango. Mai rangwanu Rita, package mar honeymoon mar Garage Ver. Onge picha mora mora ka. Maiye. Raj karango marach kodi nyisa. Onge gimoro ka. Naivas is more than a supermarket. It's your home of freshness. Your home of the best deals on electronics and so much more. 60% off this November. Deals Kikwetu, brought to you by Naivas, home of deals. Expect kushinda. Nilikuwa tu najaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia. Niende pale shuru, niongeze yenye niko nayo, nitoe kaboda man. Senke. Hello. Wape dom shota. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag nyingine ya Gen Z. Mavijana wa pale wa wanyama, tujipange na view sasa. Machiegni nyakor mga juang kidienyen marariyo mar chenro mara manypiny na nyisi ni wantie kod wende wa kasenta Migori Eddie Okech kum tolo mokwongo machiegni ramanypiny. Erokamano Lydia. Ang'eni pok nobedo kodi e chenro makama. Kamano. Machiegni ahinya. Odo asebedo e chenro ni hapa negi Izitbati. Manda machain ratio. Makor wa menyo piny. Kawatiyo gi toch. Okay. Wateo menyo mago mabende chando ganda. Wachako kod mano motenre kod wechego mag chiwo omenda ne counties kaka intiere Senate. Waneno ka ntiere pogruok mosebedo. Twak osebedo godo e kinda jo od bura kaachiel gi senators. Jo od bura dwaro bilion 380, senators wacho ni omigi mana bilion 400 ne counties. Ang'o makelo pogruok makama senator? Ingeni ticho mokwongo Lydia kaka senators momi wabudho Nairobi ka endi ng'enyne en ni mondo watem mondo mi kor gwengewa sirikal mag gwenge mono ni sirikal mag county oyud pesa. To gima kelo problem ni en ni pesa mani imiyo ji higa budget year mar mwantiere ni higa mar 2024 ni nyaka 2025 2024-2025 en pesa no endo mane okale finance bill mane okelo wach mar tulo mang'eny mar Gen Z cha. To kano wabedo piny pesa kochoke piny mangima ikuongo ipoge kind sirikal mamalo to gi sirikal kod gwenge. E gima iluongo ni Division of Revenue Bill mabedo Division of Revenue Act. Kose poge kind migepe ariyo mag sirikende go eko. Kokwachako kalo chik moro miluongo ni KARA kata County Allocation Revenue County allocation ko wapoge kind counties gin giwegi. Koro KARA no kose kalo ema koro nyiso ni koro pesa mowuok malo cha jo Migori boyudo pesa maromo kama
jo Kwale biro yudo pesa maromo kama, jo Mombasa biro yudo pesa maromo kama, jo Kisumu biro yudo pesa maromo kama. Koro e finance bill mane wakalo, kane finance bill jine gore ne, noyudo ka dora nosekalo. Bill no endo mane onego beni pogo pesa kind sirikal mamalo gi mamwalo. Ne wakale ni wamiyo counties bilion 400.1. Kana wasekale to finance bill ne president odhi mo o bang' lwencha odhi mo reject mogole. But okina koro dora cha nosebedo chik, koro en act of parliament, en chik matiyo. Manyiso ni onego sirikand counties ngo bilion 400. Koro kana president odwoko budget ne piny to okwayo gini gi wajumbe ni mondo koro odwok pesa mag counties piny nyaka obed bilion 380. Koro mane tulo mantiere sani ni be wanyalo yie kaka senators mondo odwok pesa counties piny koso watamore. To wan kaka senators mochung' ne gorwok ne pesa madhi e kor gwenge wadagi wachno. Gima wadagi wachno en nikech county governments magwa onge thuolo makoponi pesa obedo oreme kor higa kosego budget to gionge gi thuolo moro amora ma gidhi e kor gwenge moko kata pinje maoko magi all pesa. To sirikal mamalo to nigi ngufu goteku momiye gi katiba ma koponi pesa oremne kor higa to nyalo ringo modhi kanyo modhi okwa pesa oko e gibuno ni borrowing kata ola monyalo olo oko. Yami watamre kaka jo senate ni pesa mar county kata bedo ni koro budget mar piny mangima odwok piny mar county kik dwoki. To mar ariyo pes mo wacho ni mondo dwok piny gi eki bilion 15 mano wamedo kech ngeni ga mokalo cha no miyo counties 385 bilion 300 koro 15. Pesa mano med counties bilion 15 ni. Pesa no endo namba 1 odhi e gimiluongo ni housing levy. Jotije mag county matiyo housing levy no biro koro ingado gi pesa no endo manya county chulo. Namba 2 odhi e NSSF. Namba 3 pesa no endo dhi e chulo county health promoters. Joma chon niluongo ni county health volunteers. Nyamrerwa machon matindo kete e gini. Koro kaso machielo chako dhi e gimiluongo ni KIPS. County Integrated Development Project the parks mane counties no reg sirikal mamalo mondo gilosi. Kasto mugik en pesa no endo ma temo mondo ongi wach mar ACBA moro mar ni gimiluongo ni inflation ma affect pesa ma jotich kata gimwaluongo ni salary adjustments nitiere kanyo. Koro king'iyo gin pesa madhi ok dhi kata dongruok odhi administration mar county. Koro kigolo pesa no tichalo ng'amo mayo county oteku mar tiyo koro konya rengo nikech kokichulo nyamrerwa to kichulo housing levy to kitimo gich mag KIPS to iketo pesa mag NSSF ok nyalre. Mano omiyo ana achiel kuom jogo mantiere mediation committee motamore ni nyaka county 400 billion ni endi eka piny odhi mbele. Koma ne turo mane kindwa gi National Assembly. Ero kamano to waseno kane nitie put manolosi koya e Senate gi moro bondo ya od bura. Kata kamano gisero mo nyadiriyo to pod onge lokro. Antiere apud. What next? Ang'o madhi timore? Nikech jo National Assembly ka otamore ni ok gidwar ni mondo med counties pesa to ambili kaka jo senators wadagi nyaka miya counties pesa go. Nikech koko migi to gik manyisi go ok dhi timore. Koro ingeni king'iyo pend chike magwa nitie gimiluongo ni appropriation bill. Appropriation act masani tiyo no nicho kale ka wach mar dora ni endi poko kal to chike wacho ni ok inyal kalo bill no endo appropriation act masani tiyo no endo koro gimi tiyo go mondo gol pesa mondo dhi e sirikal mamalo to gi sirikal makor gwenge. To chik wacho ni act no endo ok nyal kal kapoko kal dora. Amendment mar dora kapoko timo ok nyal amend gima luongo ni appropriation bill. Ko gima dhi timore ka endi en niya wadhi bedo gi ni government shutdown kata sirikal idhi lor e yo mayot. Anya sirikal mamalo nikech chik magitiyo go en chik ma onge. Koro wan kaka senate wang'eni kata kwatamore bang' ndalo 30 nyaka ne los committee madhi mbele ni kata ndalo 30 kokalo mok wawinjore to nyiso ni koro bill no endo tamore wadhi shutdown. Mamano gima bonyo sirikal mamalo. Koro kane gi riek de gi yie gi joyo senators ma wacho ni endi gimi counties magwa
billion 400 magidwaro mondo gitimgo administration mag counties. Senator ahero kaka ing'eyo adieri kaka unjo bene pango tich kanyo kaito kora teri e county ni ma Migori gwane Tarubin kaka senator ma Migori ka bende tend county gisetiyo nade kuom thuolo mar higni 2 mokadho king'iye gi Anguchi kaka jalno abende timo gima idaro ni oversight e kizungu ung'iyo kaka counties tiyo kigo Tarubin no kaka county ma Migori osetiyo nade nyaka sani. Tij county ma Migori chakore gi an kaka senate. Kaka senator nikech wan senators emo oru amalo kaendi ng'eny kata kor gweng' ko bede Lydia igo ga mondo ibed gi jimo digo kod jimba ke kor gweng' to kinyal nikech koki bedo ka Migori ne pesa gi kimugu kaka ko gore gi eki pesa ko nyadhi mwalo koro mokwongo kaka county Migori osekungo tiyo chakore gi wan kaka senators kwa ng'iyo iga mokwongo moyierwa dwe mar 8 2022 ma wachako tijwa chutho dwe mar 10 koro scorecard mar wachako ng'iyo dwe mar 10 nyaka dwe mar 10 2023 kaso dwe mar 10 2023 nyaka dwe mar 10 2024 makoro wantini makoro watiko dwe mar 10 mwakaloni higni 2 go eko wasetero pesa Migori County ma ok thin ne bilion 18 koriwore in total ma wasegolo modhi e county koro mano scorecard mokwongo mwang'iyo kaso kwaseng'iye kamano endo to wang'iyo ni koro ng'ama imiyo pesa go mondo tigo en governor marwa gi executive mare koro kwa ng'iyo Migori County kian kaka senator ko pick governor mokwongo na ni iga mokwongo mondo mi ibed governor maber imi thuolo mondo mi ing'ini governor mokalo cha ang'o mane otimo tije mage mane otimo to mage momuko kata mage mane dhi mbele tijno endo tek Lydia manyako kaima almost 1 year nikech idwa ng'iyo ni payroll chal nade human resource chal nade to pending bills mantie chal nade records mag county chal nade nikech kamo nyaka da biro record moko samoro ng'ato pando moro ok dwa gol ka moro dhi kama koro yudo ka auto chacho koro higa mokwongo no wamiyo governor marwa ni governor kata ka pesa biro nikech about 60% mar pesa ma biro Migori County ng'eny ne dhi e gimolongo ni recurrent kaso 40% luore ka governor go mondo ti koro dhi no media development kaso higa mar 2 ko ichako timo tiji koro scorecard mar Migori County en kaka senator mondo mi abed jaratiro ayude kalore gi milongo ni auditor general report samoro bwang'iye gi molongo ni control of budget ngano endo ma yawo pesa madhi ang'o e kor gwengewa ko ripode go eko chose yudo mag higni 2 go eko masechako analyze gi sani masani gima ng'iyo maduong' mogik en wach mag pending bills ma Migori County sani endi wan gi pending bills madirom 1.57 billion 1.5 kod 7 to ng'eny pending bills go eko anno ka gibiro e 2023 2024 higa mar 2023 to higa mar 2024 koro pending bills go eko ma ko wachako ng'iyo ni sani endi pending bills go eko giwuok kanye kech ng'eny samoro joma gope mako mang'eny Migori County nyalo bedo joma nokawo ola matindo ma tim tije county manyalo bedo ineno ka en mama mboga moro kata ka en jawala moro matin ma samoro kawo loan ka uso dere moro odhi otiyo kamoro koro kaka senator achako sani koro nono ni pending bills mapok ochulgi be jogire chulgi mondo mi gibed johala motegno e kor gwenge kasto adhi timo nitie ripode masetimo e wach mag pending bills go eko dweni gi dwe mar 12 agolo ripode mag pending bills go eko mondo mo make sure ni governor nyalo solve pending bills mag jite kaso kwa tiko mano tadhi golo ko reports mag joma tiye county ni joma ge mose merende kende county kata joma ge mogol nikech nitie samo nyalo kan ti joma longo ni ghost workers jotije mag nyawawa bokete tiye county to wakia ni gichamo sara gitimo koro mago te report ma kora golo kaso the third level ko be report mag development pesa mondo golo mag mano the development diponi ntiere moro mane odhi recurrent budget to tigo development koso diponi ntiere development to tigo recurrent budget kalo goche mopogore koro mago eko te gin report ma koko sani ko wachako golo gi nikech koro wasetieko higni 2 mar tich to wachalo ng'ama ne chuny ng'wech igolo report masani kasi jaki golo report mar madhi mbele koro sani ka ng'weny dhi mbele senator bende paro ni ng'weny ni ochomo direction makare bi paro ni ochomo komunjo be nochomo kaka county ma Migori ng'eny report na dhi nyiso mano koro warit report mondo kaka report na kaka kuranyisi okapar ka ni pending bills magwa ber
nikech an gi pending bills mochakore higa 20 koda gana 20 koda 14 nyaka pending bills masani sama wueni to anyisi ni te total magi en 1.57 billion tido ka ng'eny pending bills otimore higa achiel mano nyaka bed gima manigi concern ni ang'o momiyo igni mang'eny gi higa achiel nigi pending bill moingo moko sama pending bill nitiere no endo gimonyiso en ni ng'eny pending bills go nyalo bedo recurrent tiende ni pesa motigo e operation to pending bills moko bende gin pesa matiyo e development ka ingi pending bills maduong' kaka ne okanyisi mangi 1.5 billion to ng'eny ne otimore 2023 to 2024 mano nyiso ni nitie projects mochak mang'eny ma samoro pok otieki nitie moko manyalo bedo ni otieki to pok ochul kata nitie moko ma samoro pok otieki to osechul koro mago eko gik ma watemo ng'inyo sani mondo wa make sure ni ok gin gigo eko ma nyiso ni development ma stifle development in Migori County koro ripodego eko biro te to masani ango gi problem maduong' kabisa en wach ma pending bills ka pending bill no duong' to nitie ko affect development e county mora mora koro sani olo lai makare sani orach pending bill ma orach ok nyalo bedo gi pending bill mokalo 1.57 billion nikech mano nyiso ni johala mang'eny ok yud pesa mane gitiyogo e county in fact johala man go gi interest kabisa gin johala matindo nikech gin jomoko ma samoro mondo mi odhi okaw tenda e county motim iyudo ka samoro uso dhere moro samoro okaw loan kumoro odhi e silk kaka joma mine ahinya kokaw silk moro to otero chai e county kata kokaw silk moro to odhi ogero go ward project moro kotimo tenda to kochule to burden moyudo ng'eny maloyo johala maduong' to samoro johala maduong' be samoro bedo go teku mar luwo pesa ne gi yore mamoko mopok ochule koro nyaka waluw ni pending bills gi ang'o miyo oduong' dipo ni omiyo jomoko kotieko projects moko ka county ka dipo no miyo jomoko koro wandgi wale piny county erokamano senator kapod wantiere mana e county ya Migori kane go ombulu higni 2 mokadho ang'e ni ja ODM aneno kinyiero kanyo ne goyo ombulu to mana gavana matiyo sani kamano nwaneno ka nodwa kidhuru matin nuwuoyo motegno tie ka nujiwo duondu be weche beyo Migori County anyate kinde gi gavana osebedo nade awayo dhi jogore gi lak kanye to koso pod ntiere yore mwanyalo loso go weche mochak duogo ulos weche mosekethore bedo nade di akere kindo jariyo ng'ama wayo to ng'ama lak en ng'a lakini gima timore en ni ing'eni kaka tend ODM en chama no endo mwaluongo ni Social Democrats tiende ni ODM nigi standards mang'eny kabisa ne sirikal mamalo gi mamwalo mag kor gwenge e weche mag development to gi social justice omiyo wan kaka jotelo mag ODM nyaka watem jukumu marwa mondo waketi jotendwa mag county government tesre mondo mi otine jopiny ma nyaka make sure ni county mag government gieki miyo dongruok biro ne jopiny kane jakom ogore ne devolution jakom Raila Amolo Odinga nogore devolution mondo mi devolution ko biro e kor gwengewa to dongruok mokodho sare malo e sirikal mamalo koro it is in order mondo mi senator mora kata MP mora o make sure ni pesa mabiro e kor gwengewa otiyo ne jopiny koro kamano timore ni penjo wach pesa matiyo kanyo onge gwandruok kata chiel en mana gima kare to bende sama ji tiyo kamano endo kaka sirikal mawanga sirikal mar ODM ok idwa bedo ng'at moro ma jakihie ma in ng'at moro madondore gi ji kar kedo mondo mi kora tibo ke dongruok mana momiyo ka igari ok ing'iyo Migori County kata map marwa e igari yo gieki my treatment to governor mara kaka sebedo ka wuotho gi governor mara gi jo county magwa en ni kan tiere ng'ikruok kumoro kada ka winyo ni MCS nigi problems no gogi kia nang'o motimore kada kan tiere ng'ikruok moro mar budget ta atiyo gi channels ma katibo miyowa ok ago siasa mar kor pap kata kor luasi ni idwa dhi liel idwa dhi function moro mondo dhi kele koko mondo ye kone ritiyo an nawacho ni mano kaka timo siasa kaka timo siasa en ni kan tie problem moro to luongo governor e senate kata raise gino ndo e senate kata wach mag pending bills gi gin gik ma luongo e senate ma keto wach gi tesre e senate ema ko waluogi e channel no endo nikech sirikal mar ODM no nyaka make sure ni ok wakel koko kindwa jopiny sama jopiny jotelo gore jopiny ma inyore both physically to gi
ka gigore weche mag development. Ka ugoru development ok bi e kor gwenge, ka ugoru bende iyudo ka ji ogore mohinyore kata e function kama, to sirikal mar governor boting'o governor to kete mtoke, joge edio kech ma bende tin kama boting'e kete mtoke, to jopiny donga nyoka gore. Koro wase avoid mano kabisa. To gima notimore mani pinja ne en ng'ikruok manowuok apani kuom governor, kuom I wish ne nitie kaendi wanyalo go mbaka live one on one, nikech ok adang' gimoni ni attack governor kende TV. Gima notimore en ni an aonge allocation, Lydia. Ng'ama nigi allocation en governor, pesa nan maomo, pesa machulo county te an maomo, pesa machulo jotije mag county MCAs wan maomo malo kaka senators. To lakini ok omiwa allocation gi sirikal manya timo development. Samoro inyalo kada gi chuny malet ni miyo moro biro ni miya nyathi moro basari, tionge pesa no kaka senda minya miye basari. Koro kaka nyalo konyo Migori kopogore gi gima ne giora tim en dhi makruok gosiepe moko matin mondo mi koloso rambe moro mar silk tanyalo biro mondo akete osiepe mondo kete pesa, koloso rambe mar boda boda tanyalo kete pesa mar boda boda. Koro gima notimore en ni naluongo wenda moko mondo bi ogone jo boda boda ma Migori arambe ke njada mondo oyawne gi sako monyalo miyo gi negotiate prices kata mag apiko kata mag ola moko gibedgo. To akia gima nodonjo chuny governor, asetemo penjora ndalo adek mokalogi kata ka una penjora okinyi radio ni ang'o momiyo dang' mine aluongo wenda tiwacho ni nokanyisi, therefore inyisogi ni kik gibi e function. In gi neno magadieri no wacho ni kik gibi. Of course, dong magi welo mana luongo mo communicate koda. Ema ni koro kindwa kaka welo ok anyisi text messages mago kaka communicate, but en adieri ni welo go wacho ni governor odagi ni kik gibi, ni kik gibi nikech nok involve. Nikech nok anyise. To adiri mantie moko ngono nanyiso governor. Namba 1. Namba 2 andiko ne barua. An gi evidence ni nagero barua no endo nikech an gi barua no aoro ne barua no tingo nying weloge barua tingo nying aoro ne barua to gi posters mag wenda mabiro to gi chenro no kaka dhi bedo. Koro an gi evidence na aoro ne mago moyudo both on WhatsApp to gi physical maoro ne koro ko instead maduoka ema koro gocho ne jogo no nikech ok owinjo wachara medo kuom jogo, owinjo wachara medo kuoma na owinjo kaka wacho ni wachara medo winjo chieng' no gokinyi to kata mwantiere Omabi oyudo kosewuoyo go rengo e wach arambino iwinjo ma kata ma chieng' mowacho ni chieng' mogo kich an gi evidence my communication na ko churo nyaka a share bado gi the public anyalo share, but noko winjo wach arambino endo chieng' no endo gokinyi no winjo arambino endo mokwongo winje 3 months ka wuogo kich wach na wuogo rengo 3 months before kana wadhi e wach mar youth event mar Siaya dwe mar 8. Ema nyise governor wacho ni orengo na wuogo na limo orengo to wacho no do ogona na youth arambi ka confirm tabo nyisi to orengo confirm e dweni iwinjo ta inform governor mara to kasa informe a week to makoro golo posters gieki be achaka informe to instead mar wuoyo koda ni en kada gi to moro kada gi shida moro teno gocho ne jogo ko direct to kwero gi kech par moko wuok edni to samoro nyalo bedo ni ok inyal luongo suluhu e pacho kae ka jatend piny okia. Samoro ne jomoko paro ni samoro li luongo jatelo wadgi ma gin kutero gudi ngado achiel matelo to en ok inyise, en gima nyalo nyiso ni koro chunyi okadhe. Diponi mano e wach mano kadier mokwongo en ni naluongi mano anyise diri ma Nyasaye ni naluongo governor manyise agwo kode in person before tachaka unless ni wiyo wil kaso mari achaka oro ni invitation to mar ariyo governor ken president kichide no president mar Kenya ka en president mar county okay en president mar county iwinja maber maendi gima nyaka wa dispel wacho ni ok en jatend county en jatend county to ken president mar county nikech gimite mo wacho kaendi en niya kaluongo wenda moko mondo bi e county to kanyiso governor to ginyabire county mana gima watemo wacho ka especially kapo ni en governor moro obiro lima iwinjo to kanyo biro e county kata kapo ni en at the level mar kata mana jakom kata min piny kata obed mana wawach kata ni kata ma PS moro ko biro lima to kanyo biro e county. I don't think ni mano is right nikech president opogore gi governor nikech president wach mar Suluhu gi Ruto mondo mi o consult en gima ondik e chike mag piny duto
iluongo ni the Vienna Convention of 1964. To county onge Vienna. County onge Vienna. County watiyo gi miluongo ni goodwill. To goodwill en niya, agocho ne gavana mara manyise ni wenda maka magi biro. To kata kopo ni ng'at machielo mok an ema nonyise ni wabiro to wabiro limo ng'ama kama be in gi report. Ka nitie goodwill maber ma jopiny kendo gi development. Kane an gavana ma Migori ng'e mapo timo. Aboko ni yawa senda na doko nyisa gini to kata kamano en gi development. Bia abo kudhane gi senda mudang'e chenro ma en go. Iwinjo. Okonyiso ni mano koro i chawadu kata ijaro jatelo kata chunyi okalo jatelo. Iwinjo. Nikech gima biro mar development, the moment ma ikete ego ni en ni ka okonyisi ni en governor to duwelo koro ok bi, gimitimo en ni ketho pesa ma do biro ne jopiny mar development. Kesa maluongo welo madhi adek motegno nyaka PS ma gibiro. Ka ok gibiro, ber made gibiro go, kapo made gibiro made gibogo maber. Ginyalo ride piny kata ginyalo koso kine. To ng'amo hinyore ok en an to ok en governor. Nikech wate wan gi gimo monya kete e mesa wa wachamo. Ng'amo hinyore en joma inda timo negi boda wakno kata mine moko mag silk. Kaka sani endi an gi programs mang'eny kabisa Lydia. Madwa timo. Ancho luonga kuyo kodalo. Nitiere mine gi youth groups ma kuyo kodalo. Ancho luonga mondo dala mar Awendo mondo adhi agone gi Arambe. An gi plan no. Ase inform kata mana mjumbe makanyo, but kase confirm wenda duto mana chase wuoyo go to nego bana inform governor ma boda bo inform to as an gi plan madhi go the same program ne mine mag silk ba Migori county chase wuoyo nyaka gi mine mag chiro maseromo kata kodgi magi mia program maggi an gi plan no Awendo, an gi plan mag boda tema Migori kar gi sub counties mag Waboro. Welo maluongo opogore iwinjo. Koro tina wach ni awe welo go ko awe luongo taonge yote kumoro to magi mano kwana chon senator ne okwana chon ka weche gitimore kama ne goodwill no ne pod nitie. Ang'o molalo goodwill? Kata an asepinjora ni ang'o motimo governor na. Ang'o molalo? Nikech onge olus goodwill la kotimo mano. Nikech kodhi mogocho ne wenda monyiso gi ni kik gibi. Mano is the highest form of disrespect ne an kaka senator. Iwinjo nikech amba nge independent program manya timo gimanya ka tim mana kaka kama wadhiga maandamano to wacho ni ya kako dhi to maandamano marwa onge ng'amwa dhi nyiso but kaka nyakwa inform police. Governor en governor mar county ma nyaka inform e gima timo mamano na timo. Koro kodwa bire to nyalo biro, kodicho konya biro to onge problem. Adhi mbele gi program ambe anjatelo Migori county moyier ba bende nyapara mare king'iyo pend chike magwa anyapara mar governor. Koro ka luongo welo to neno ka en gi pek moro to consult koda wacho ni ka en gi pek makama. In fact gima lit na kabisa Lydia en ni achiel kuom wendo go owacho ni governor onyise ni kik gibi until the date that is convenient for the governor. A quote word by word. Mwiso ni governor odichieng' matima Arambe no endo no onge gi time kata mabire function ni endi. Kora penji ere kaka kwero wendo nan kik bi is not a convenient date for you ti ini wuon ichaki bire a function nano. Ndo kwa nakubana ndio shida mwanadu. And right of reply. Exactly. Onge kae omio. Wawacho mano nikekalo waregi sigara mine no kuwa keto kane po kwa chako. Manokare. Jitenone no kaka nuuoyo. Neber mondo ileri ni to sebedo na deo. Ageno ni end bende waburo winjo koya kuome. Nano ko guda kaesu wacho kae ni Migori kucho ni ialo injili moro ni inemiyo mo pesa ikele county to ento wacho ni kata counties maonge gi senator yudo pesa ni chalka gima inemiwacho ni pesa go ka ok in to ok nyalo biro chalo goya go komoro. Ere kamal wenyo sebedi kinduka igeno okanya respond to gudo ka Yesu. Namba chielo kia gimo wacho debe ni mane structure ni pesa mabire county ka onge senator to pesa no bira de ko ket senators mag county. Nikech 80% mar gimondike katiba article 96 pend chike prochokola koda uchiel en ni teach senators en ni mondo wuog e kor gwengeu udhie malo e sirkal mamalo mondo gore na interest mag county governments mag onge interest mag county government moingo omo pesa. In fact 90% mar tich mwatimo en gorok ne pesa maloka tigoro pesa nende migepe upogore sani dondo ka sani endi antie kaendi kani ku Aliana
nochuno ma nyaka kaw ndege madhi aika liana madugo gi komiti miwinji wacho ma wuoye mediation ni debed ni onge senator mabedo kanyo endo mondo wach ni wadwa 400 billion. National Assembly domiyo kata mana counties kata mana 300 billion. Iwinjo mano mokwongo. Mar ariyo nitiere koro pogo pesa e kind county gi county ma nyisi ni karacha kionge kanyo sama ipogo pesa no endo nikech governor ok bedo e senate mondo wach ni koro poge uru kama miyau pesa makama miyau pesa makama kionge kanyo kama ipoge pesa no endo ok de yud pesa no. To mar adek kata governor na ong'eyo nikech embe ne en senator kose pog pesa nitie gino ni disbursement schedule ma senator sema loso ni pesa makama bro wuok chieng' makama kodhi e county odiochieng' makama odiochieng' makama odiochieng' makama. Ing'e maber national treasury choko pesa mag osuru opogore ok dichiel kata diriyo nyadi miya gi wiye. National treasury osewacho mang'eny niya wachoko pesa matin dweni ok wadhioro pesa ne counties nikech national government nigi priority madongo moingo mag counties magi kuma kata king'iyo committees mantiere Lydia ni ndalo tema sebede bunge ibodo ka seche moko wabedo nyaka saboro tieno kwa gore gi PS mar national treasury ni mondo pesa mano ndik ni udhi e county nyaka dhi e county. Mara ng'wen mondo puonjo godo ka Yesu nikech en voter na to kia gimino no voter. Mara ng'wen en ni nitiere gimino ni COB control of budget. Control of budget nyalo kelo wiye ni nikech gimoro achiel kama ndie dek moko koro komi county ni pesa nikech otimo audit instead of tibo gimino ni confirmation and approvals. Kama no timore governor kunya complain ne ng'ato ng'ama nyaka koro luong control of budget mabe waseduongo nyadi miya gi wiye nyaka ne ora e senate manyise ni ka endi timo makosa gol pesa ni endi ma endi gol pesa ni kama endi en senate. Koro gimo wacho ne ndo ken adier en attitude moro mwan go e Migori county ni joma tiye county gin so arrogant and so superior than other people mok di puonji gi gimoro to bago e ko joma ketho ne governor nikech bago joma keto wiye e wi governor gimoro ni ya inya tiyo kendi ma senator no onge ma MPs go onge ma ngata onge mamano arrogance ba governor kunju ka ngoro penjo ka ilano to ne deal kode once and for all nikech ong'eyo gima katiba en. Wadong dakari ok kende senator kamano kuom doko penjo mar Gudano wadwaro mondo wang'e ntiere ywak ni governor kunye ke piny kidwo kamano nyisani to onge mosekethore ere gimonya tiyo maduokoru kendo dogu tikanyakla nikech sama ruedhi gore kama ting'eni japinye mayudo hiyo senator koro sama idwoka ni dibed ni kunye ni dwoka bende ni to tim nang'o mondo nikech muokra tege ema kunyo bur ma ji dake ji sani awuoyo gi Eddie Okech senator kosa wuo gi muokra tege ineno gimi wacho ni Lydia awinjo kata ka jomoko wacho ni dipo abasi pinja nyang'o miyo gavana otimo na kamano e wach mar wenda mano biro ni endi aneno mana kuonde adi madi ketha gi gavana. Namba 1 manya ketha gi gavana en ni kaka nyapara mare asetimo ripode mang'eny ma achako share kata base luonge ne kata wach back bill na seluonge committee ko maybe ni obedo uncomfortable nikech aluonge e weche mag ripode ma an go mano nyalo miyo ka en governor ma samoro ngoyo kata ni en gi shida moro to nyalo bedo gi to moro e chunye to katime yo marach atime nikech malo en responsibility mara. Mar ariyo manyalo miyo governor ni ngata ma senator manyalo miyo governor ni obed gi shida moro kudi en koparo ni dwa chunge kome kata ka joge ne moko biro piny motimo analysis mo hiro chunge kome kore maduoki nikech penjo ne nda ang'e kuma wuoke Eddie Okech kada chung governor ma Migori okibi winjo ka kwete kata okibi ka migo ya jua kala ni mbaka moro kala ni advisors moko biro piny kanyo ni nyisi gimoro. Eddie Okech kuchunge governor ma Migori county anyisi Lydia en gima jo Siaya ng'eyo jo Nairobi ng'eyo nyaka jo Luma South Sudan ng'eyo an asechung e kombe ma Migori kata governor asechungo chakre Masangora nyaka kamoni Rosirongo michaki wuog kamoro ni Migingo midhi kuonde te aseringe county no endo tan gi capacity makana chung governor to ng'eyo koro miyo gima thago wiya ka gik moko gima thago wi governor to kwe wiye mos nikech mukra tego ko poni ne nigi mpango moro amora to ken gimi go embaka moko watem nang'o mondo dok kwe wadwar ni mondo uganda bed kod kwe mokwongo watem kaka Migori county ni jotelo ga telo titije ka in senator ma Migori titich mano yierine nyaka chieng' moro jopiny ne ni itiyo tijino maber gigo kodi kuma chielo governor titiji MP titiji
To samwa tiyo tije wano endo, watine jo piny kaka misumba maggi to kaka ruodhigi. Mane gima ondike pend chike, king'iyo katiba marwa, pend chike namba 73, Article 73 of the Constitution. We work for the service of the people, but not to rule over them. Mane gima bukonyo Migori County. Koro Mgajwang' mano kanyo seneta ma Migori Eddie Oketch wang'eyo ni gavana bentiere kod ratiro mar duoko. Omiyo twak ma kamano wabedo go kaluwore kod sigana manotimore Migori mabende oganda to noneno ni wagombo mondo mi wang'e tang'a timore. Gavana bentiere kod ratiro nyakor Mgajwang' ma duoko hei mago. Omiyo ma en twak mabende obodhi go mbele mondo winjie ni to bedo nade ta ahinya seche ma jotelo teo mondo gwere jopiny ma hinyore kendo sechego oganda oketo wang'gi e gweruok to samoro tije bedo mang'aw kendo tije ok tim na jopiny kaka owinjore. Kwe ber budho nyakor Mgajwang', Migori County walamonu kwe musiko. Ma en rawany piny. Nyinga Lydia Okeyo, Rich Masabe. $1 en kun minyalo chamo go mena, inyalo chamo go babla, inyalo chamo gi rech mbuta, inyalo kata adho galia kata adho marade. Wacha nikupatie ushikilie cheki yako. Uhakikishe ni cheki ya shilingi 50,000. Si unaona? Kabisa. Hii inaitwa the Jipange Goodie Bag. Atuambiange watu nini iko ndani. Tunaenda kuangalia nyumbani. Leo mimi nafurahi sana. Hata unakaa kufurahia? Mimi nafurahi kabisa. Hata msichana yangu aliniambia ukipata hiyo ndio taamini ni ukweli. Kana mimi naruhusia